makamano. Judith Omondi, Ramogi TV. Minima wuok kar chung'od bura ma Gatundu South koro dwaro mondo jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwang'uono kuom mangina Kenyatta kuom koso rito mwandune. Minegi mane loso gi ichwang' bende ko jatend piny Kenya William Ruto mondo tim nonro ei monj mar puodho man Northlands kendo kawo okang' mar chik ne jomaundu mane oketho puodhono. Minima wuok kar chung'od bura ma Gatundu South owuok oko mar kwedo monj mane otimore chieng' wuok tich jumane e puoth anyuola mar joka Kenyatta mantiere apaya mar Eastern Bypass. Minego koro dwaro mondo jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwamo mangina Kenyatta ng'uono kuom rem chiwo arita makare ni mwandune e kinde ma jatend piny William Ruto ne nitiere piny German. Janga hili ilifanyika tukasikia baya sana sababu mama ni wa Gatundu. Na vile tunasikia buzi yake zote zimekatakato, miti yake na katakato. Ni watu, na hiyo watu wote wanajulikana. Tunasema Gachagua ni mtoto yetu na ni brother yetu. Na sasa sababu ndio mdogo ya president na ya Ruto, na naona hiyo maneno yote ndio anaonanga kaambia Ruto kunaenda hivi. Aende afanye pole kwa mama. Ndio maongea na mama, alafu ongeza na mkubwa wake hiyo president. Mwambie hiyo maneno inaendekana si mzuri. Minego dhi nyime lero ni bedo ni obila nokoso chopo reso puodhono e kinde mane jomaundu moting'o gik lweny makoch nochopo kanyo. Nyiso ni nitiere kaka monjno nosepang chon ka giwacho ni en gima onyiso tend piny Kenya e picha marach. Gikwayo piny Kenya mondo onon monjno matut kendo kum joma oyud gi ketho mar monjo puodhono. Ile maneno tumesikia, tumesikitika sana na hiyo maneno. Hata tukajiuliza kwa roho zetu, tukajiuliza tunasimama wapi sisi watu wa Gatundu. Tunataka ulinzi, tunataka mali ya mama ngina ilindwe na His Excellency the President Ruto. Kwa maana yeye ndio mwisho. Akisema ifanywe itafanywa. Akisema kama ni majeshi kuja ilinde mali ya mama ngina itakuja kulindwa. Kwa hivyo tunamuomba kwa heshima His Excellency Ruto, hiyo mali ichungwe na hiyo watu waliharibu hiyo shamba wachukuliwe hatua kali. Kane ging'anyo ginga paya mamutomo kama mama ngina Kenyatta wuoke, minego wacho ni anyuola mar joka Kenyatta osechulo gope mathoth e reso piny Kenya kowuok kuom loch mar jowagunda, ka giwacho ni dongruok kod ber ma piny Kenya sani mong'o nokel gi anyuola mar Kenyatta kendo nego migi luor mowinjore kodgi. Serikali ijue ilitoka wapi hiyo maneno. Kwa maana sisi tunasikia sana. Kenyatta sisi tunasikia baya sana. Mfereke hiyo maneno, serikali ijue na ijue ni nini na hiyo mambo inatoka wapi. Hiyo ya Kenyatta abana sumpuo, kwa maana sisi tunakaa msuri hii kwa maana ya hiyo mzee. Kwa maana tulibata viwasi. Kana telnegi kod Ruth Njeri gishuri minego koro dwaro mondo piny owacho ridarita makare ni mwandu duto mag mama ngina Kenyatta. Ruto, tumekwambia ndio president. Chunga huyo mama. Bila kumchunga. Sisi wakina mama wamebeba wa Gatundu. Utatuona huko. Tutakuja wote. Na tutachukua maandamano Gatundu mzima. Na tuko tayari kama hapana chunga huyo mama. Hiyo mali yake lazima ujue italipo namna gani na vile itarudishwa. Ningetaka kuomba serikali hii maneno ya mashamba izuie. Manake hakuna mzazi anaenda kwa kitanda ama anasomesha mtoto yake akitaka awe maskini. Sote tunataka watoto wetu wapanuke na wawe na mali kila pahali Kenya hii. Kwa hiyo kitendo sio mzuri. Hata wale wako kwa serikali najua wako na viti na wako na mali. Na wakitoka hawatakaa hapo milele. Itafika wakati wangatuke kwa uongozi. Na hawataki hata mali yao iharibiwe. Kwa hivyo ningeomba wale wako kwa serikali hiyo maneno ikome na ikome kabisa. Egimane neno ka gimano chan ojene mathoth ma ok ong'e nomonjo puodho mar joka Kenyatta ma Northlands manitira paya mar Eastern Bypass chieng' wuok tich jumane kendo ketho mwandu mathoth. Chenro mag loso puodhono sani dhi nyime.